Ago Nyasaye maduong' moloyo erokamano kuom chako miyowa thuolo kendo mondo mi wadonj e Lolwe TV okinyi ma kawuononi ka wawacho weche mabeyo mag Jehova Nyasaye. Nikech ang'eyo nyaminwa kata owadwa ni ne inie wik. A in e wik mane okikore mapek. Nikech ne en wik ma kanisa olor to kendo en wik ma ipo kochopo Jumamos godhiambo godiechieng' to kanisa oyaw. Haleluya! Ne isebedo kod chuny mozoea kod budho abudha. To koro kendo ichak inwang'o ni Nyasaye ochako duoko thuolo mar duogo kendo mondo ichak iwach weche iwinj weche Jehova Nyasaye. Nikech ing'eyo ni nitie oganda mathoth ma ka jotelo mag piny owacho ni olor kanisni to lornigi nyaka lamo Jehova Nyasaye. Mokwongo kapok wadhi ahinya walem Jehova Nyasaye. Agoyoni ni erokamano jaduong' mar ndalo, isetimo maber. Kiyawonwa piny nono, ichak ichopo kodwa kendo odiechieng' machielo mimed ichak imed e ngimawa e Ruodh ng'wono. Ka nyoro wan kod higni 30 to kawuono wan kod higni 30 gi odiechieng' achiel. Agoyoni erokamano jaduong' mar ndalo nikech isebedo jakorwa kiritowa, kitayowa, kisirowa kuom weche mathoth ma wasekale ya Nyasachwa kaka dhano. O Jehova, isebedo kok iweyowa chutho nikech ka da bed ni ngima mimiyowa nitie nengo ma wachulo jadolo to da nengo no ohingowa nikech waonge fedha moromo, ok wanyal nyalo ya jadolo. Miya akwayi Nyasachwa ni med ritowa, med tayowa, med sirowa, med rito ogandagi. Dhano chandore koni koda kocha Ruodha to wakawo ngimawa duto waketo e lweti. Bed jakorwa duto kabiro wuoyo kod ogandagi E Lolwe TV okinyi ma kawuononi, Nyasachwa rom kod chunjewa duto te, jogo duto ma chunygi geno winjo wachni maber ya jadolo, migi rieko kaachiel kod thuolo mar chiko itgi kendo giwinj wechegi to gitigo okonygi e ngimagi mabiro e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Erokamano kaka wasewuoyo pile ka pile. An Bishop Stephen Otieno Jwang' Oduogo e Nyauholo, gweng' miluongo ni Tingare. To e gie seche machalo kama an e dala mar Nairobi ka, katiyo tich Jehova Nyasaye, kaiko ogendni ni dhi chamo ngima masiko, mosiko manyaka chieng'. Nikech wang'eyo ni nitie ngima ma wabiro dago bang' ngima ma koro kawuono awuoye kodini. To ngima mabiro dago en ngima mabiro dago aming'a, abiro dak saidi nikech en ngima ma koro manyaka chieng'. Either abiro dhi e ngima kadak kod malaike mag Jehova Nyasaye or abiro dhi e mach mosiko manyaka chieng'. Ka chieng' en abiro dakie eternally. Abiro dak ma koro onge ka en mach to en mach throughout rem manyaka chieng' to ka en ngima to en mor manyaka chieng' nikech ngima ma wadak e piny en temporary. Wadak ngima machuok kabisa. Koro kawuono kabiro ka to adwa wuoyo kodu kuom ruodhi moko adek mag jo-Juda ma be nodak kendo sama ne gidak ne ok ging'eyo ni ginyalo bedo ma onge nikech ne gikawo dok nikech ne gin ruoth ruodhi gin joka Hezekia gin nyikwa Hezekia to ne gidak ka ging'eyo ni gin ruodhi kendo ngimagi ne ok nyal lokore nikech ruoth en ruoth gimoro amora matimore e piny en ema owacho Kodwa ni kanisni olor to en ema oda ni kawuono ji ok lem nikech wach mago kod macha. Kodwa ni gima kama otimre ka piny rach or order curfew to wacho ni kawuono mak mag ma ok timre. An kod ruodhi adek mag Juda madwa wuoye kawuono. Mondo ing'i ni ingima kata dak mar ruodhigi in to ichung' kanye. In ichung' kanye e ngima mar ruodhigi. Nikech ing'e ni ng'ato ni e ot, in ruoth e odi. In ruoth kar tich kama itiye, in jatelo. Idak i relate kod joma itiyogo nadi? Idak e ot, idhi nyime nadi kod nyithindi? In jatelo e anyuola, in ruoth mar anyuolau. Nikech maybe in ye first born in the family, baba osetho. Idong', itiyo kod jomo itelonigi nang'o? Ochopo okang' idwaro pog kata gimoro ma nyo jonyuol ka odhi oweyo. Ipogo kod oweteni nang'o? Nikech in e jatelo. In ema omiyi thuolo nikech ing'e ni ng'ato nyalo mana telo ng'ato achiel at a time. Ji ok nyal telo ji ariyo dichiel. Ka moro telo to moro nyalo bedo jalup ng'ama otelo sechego. Ka ng'at motelo sechego owuokie to ng'ama chielo biro. Juda bende ne nitie gi ruodhi mamoko ne gin inheritance. Kaka kisomo e kitabu mar weche mag ndalo 33, weche mag ndalo 33, wadwa somo kuom ruoth mane iluongo ruoth mane iluongo ni Ruoth Manase manokawo loch ka jahigni 12 e weche mag ndalo 33 kendo nodoko ruoth kotiyo kuom higni 50 to Biblia wacho ni notiyo marach e mbele Jehova Nyasaye nikech ing'eyo ni Nyasaye ok nikodwa. He's not there. Sama itiyo titiyo ka i feel ni onge ng'ama neni to Nyasaye to ne nene. Manase ne Nyasaye oneno ni ne ok otiyo maber, notiyo marach. In in anyuolani itiyo nade gi nyithindi? Dhako in ruodh odi, itiyo nade kod jaodi? Itiyo nade kod owete jaodi? Itiyo nade kod nyimine jaodi? Itiyo nade kod jonyuol jaodi? Manase iwacho ni otiyo marach mbele Jehova Nyasaye. In titiyo nade? Owadwa, in itiyo nade? Ineno kidhi kod jogi maber, iritogi maber. Sama iritogi maber, tiwacho ni tiyo maber e nyim Jehova Nyasaye. Sama iritogi marach, iwacho ni tiyo marach e nyim Jehova Nyasaye. Nikech Nyasaye is a silent listener. I thuolo moro amora yeyote ma watiyo tich ma ohusika kod joge mane ochweyo. Haleluya. Koro kitiyo maber, titiyo ni Jehova Nyasaye. Tiende ni Nyasaye okawo tiji maberno kaka konyruok kuom joge ma en owuon mane ochweyo. To kitiyo marach, titiyo marach ni Jehova Nyasaye nikech joma itiyo marach gin joma Jehova Nyasaye mane onyuolo. Ibed jadolo mar Jehova Nyasaye. Itiyo nade kod oganda ma Jehova Nyasaye omi ni mondo itingi? Ina ruoth ma gima isewacho en final. Onge gima nyalo bedo compromise. Nyasaye ka wasomo i 33 no, kwan matindo weche mag ndalo 33 kwan matindo 10. Kata odoko ni ruoth Manase ne chike ne richo kendo nokelo gik moko mopogore opogore ma ok Hezekia wuon-gi noweyo. Kokelo lokruoge nikech oting'ore malo mokalo kama wuon-gi notiyo mogikie. In jadolo inyalo donjo e hekalu tinwang'o ka jadolo manyo mbeleni nyo tiyo mogik somewhere. Inyalo nyuoli familia tinwang'o ka babani nyo notiyo mogik somewhere. Inyalo bedo ker mar piny tinwang'o ka ng'ama nyo tiyo mbeleni nyo tiyo mogik somewhere. To kidonjo to nitie gigeni, gik ma kizungu luongo ni desire, gik ma chunyi gombo ni mondo obed. Ne influence moko be biro kaluwore kod osiepe ma dhano nigo. Ok ang'eyo ni ruoth Manase ne en gi osiepe machalo nade ma ne ok nyal kwere sama otiyo marach e mbele Jehova Nyasaye. Kitiyo ni Jehova Nyasaye to nyaka iti ni Jehova iti, iti ni oganda king'eyo ni joma itiyonigo ye representative mag Jehova Nyasaye. Koro itiyonigi king'eyo ni nitie ng'ama neni ma onge e kama itiyeno to en kodi seche duto. Kwan matindo 10 e 33. Ruoth Nyasaye nowuoyo gi Manase kod joge to ne ok gidewe. Haleluya! Tiende ni ruoth ne nitie, noneno, nomonita Manase kaka Manase ne tiyo to Manase ne ok odewo. Nikech ne enie ruoth. Nong'eyo ni onge ng'ama chielo manene, nong'eyo ni onge ng'ama chielo manyalo kwere, nikech ne enie giko mar gik moko duto. En ema ni kulruok e mbelene. En ema tiwinjo ni ne en gi joge. Ndiko wacho niya, Ruoth Nyasaye nowuoyo gi Manase kod joge to ne ok gidewe. Ne ok gidewe. Tiende ni Manase ne ok ti kende. Manase ne nitie kod joma tiyo. Kata ibende owadwa ma in e ot, nitie nyimineni moko michiko nigi iti. Nitie oweteni moko michiko nigi to moko to ok iwinj. Koro omiyo sa saya mantie ber moro mobiro monego chiw to berni ichiwe kaluwore kod dewo wang'. Manase gik moko duto manotimo notimo kochiko ite ni joma ne ok miye advice maber. Omiyo seche duto mitiyo tich moro amora yote ti king'eyo ni Nyasaye neni. Emomiyo Ruoth Nyasaye nomiyo jotend jolweny mag Asuria odhi kedo kodgi. Ne gimako Manase gi olowu. Ne, Manase kuom tichne marach, koro imake mana golowu, ochalo rech. Nikech seche moko norateke en gi kuthe mane chwoyo ji mane ok nyal make gi lwedo. Ne gimako Manase golowu, ne gitego jatelo ruodh piny kod olowu. Ne seche moko iseketri migar, igar, ichalo rech. ma kuthene bitho ma ok nyal chop kuomi e yo mayot. Jehova Nyasaye biro oro joma maki mana golowu, ok gibi maki gi lwetgi nikech isekalo lwedo. Haleluya! Nyaka koro idog chien minon to kaka itiyono, itiyo maber ni Jehova Nyasaye koso itiyo mokalo kaka Nyasaye dwaro. To kitiyo mowinjore kod kaka Jehova Nyasaye, to Nyasaye chuli, otimoni maber, omiyo piny ruodhi bedo maber. Kitiyo maber kaka Nyasaye dwaro, to Nyasaye rito loch mari. Loch mar Manase ne Jehova ok orito, nikech Manase ne ok tim gik mane owinjore kod dwaro mar Jehova Nyasaye. In be inonri nyaminwa owadwa ni to kaka itiyono itiyo mowinjore kod dwaro mar Jehova Nyasaye, kaka iwuothono iwuotho mowinjore kod dwaro Jehova Nyasaye, kaka irwakrino irwakri mowinjore kod dwaro mar Jehova Nyasaye. Kitimo gik mowinjore gi dwaro mar Jehova Nyasaye to Nyasaye gwedhi. Ma nikech Manase ne ok oti kaluwore kod dwaro mar Jehova Nyasaye, Nyasaye ne ok ogwedho loch mar Manase. To tok Manase, ka Manase nosewuok, Manase nomak kod olowu mane oter e twech Babulon. Koro kane en e thagruok, nohombo Ruoth Jehova Nyasaye. Manase norito nyaka kosa mane ochopo e, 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 e thagruok. Koro okone ufalme kendo otere e twech, en musumba koro e piny Babulon. Koro yako paro Ruoth Jehova ng'awa? Nyasaye. O, kara Nyasaye nyalo para makonya. Noywak, ndiko wacho. Ndiko wacho ni nohombo Ruoth Nyasaye ma Nyasache mondo ong'wonne. Nokwayo Nyasach kwerene kobolore ahinya, mi Nyasaye nowinjo ywakne mokonye kendo, kendo nodwoke Jerusalem e lochne. Koro Manase nong'eyo ni Ruoth Nyasaye e Nyasaye. Haleluya. Irito okang' mane mibiro ng'eyo godo Ruoth Nyasaye Nyasaye e ngimani. Manase orito nyaka chandruok odonjo. Sama nowinjo ber to nok onyal ng'eyo ni Nyasaye nitie. To sama koro chandruok odonjo, Manase oparo Jehova Nyasaye. Ma e sama Manase opare Jehova Nyasaye. Manase oparo Nyasaye sama olewo. Haleluya. In irito paro Jehova Nyasaye sadi. Iparo Nyasaye kidhi e nyosruok, be iparo Nyasaye kichiew, iparo Nyasaye kidhi chiemo, iparo Nyasaye gik moko duto mitimo. Koso idwa chalo ka Manase mane ong'eyo ni onge Nyasaye, olamo Baal, oguro gik kend homko milame nyiseche mag piny. Manase norito monwang'o ka nyisechege mag piny ok nyal geng'o ruodhi mag Asuria mondo obi make. Ne gimake, ne gitwere e twech Babulon. Sama ne en e twech, nosandore, nochandore, yaka noparo Jehova Nyasaye. Iparo Nyasaye e time mane? Dhako, iparo Nyasaye time mane? Dichwo iparo Nyasaye time mane? Chandruok ma intieno en chandruok mar muda. Nyasaye nyalo tieko chandruogno to mana ka in jakor Jehova Nyasaye. Koko man odino, Nyasaye nyalo tieko kokono mana ka in jakor Jehova Nyasaye. Neno ka Manase oduogo ir Jehova Nyasaye to Nyasaye opare mogole e twech mochako dwokone ruodh ufalmene. To in ok inyal lokori, ok inyal tur, idhi adhiya nyime. Nyasaye miyi time mar change, mar lokruok, to ok inyal lokori. Idwaro ni lokri kaka Manase nolokore mochako dok ir Jehova Nyasaye motur mong'iyo ni kara Nyasaye e Nyasach kwerena e Nyasaye. Sama ifwenyo mano to Nyasaye duogo iri. to ng'wononi. Idwaro ni Nyasaye ok en dhano. Nyasaye onge nyiego. Nyasaye ok dipiem kodwa. Owacho kama rieko ne fupe chakore kanye ma rieko ni ogikie. Koro in en ang'o miriekgo manyalo loyo Jehova Nyasaye? Manase nokawo time molokore. Wadwa dhi ruoth mar ariyo miluongo ni ruoth Amon. Ruoth Amon bende ne ruodh Juda. Weche mag ndalo 33 21. Loch Amon ruodh Juda. Amon ne jahigni 22 kane odoko ruoth. Nori, morito piny kuom higni ariyo. Norito piny kuom higni ariyo kende. Ma ing'e ni en wuod Manase. Norito piny kuom higni ariyo kende kodak Jerusalem. To timbene ne richo e nyim Ruoth Nyasaye mana kaka timbe Manase wuon mare. Nok oweyo kata kit Manase nikech nodak e lojni, oneno gik maricho richo mane kwargi kwa wuon-gi timo, obe ka nodonjo e loch to noendeleza ubabe mane kwargi nigo, timbe maricho mane kwargi nigo. En ka nodonjo e loch to bende endelea kod timbe maricho mane kwargi osetimo. Ok nodok chien. Timbene ne richo e nyim Ruoth Nyasaye mana kaka timbe Manase wuon mare. Notimo liswa ni kido manono duto mane Manase wuon mare oloso, kendo notiyo nigi. Amon achielni ne ok obolore e nyim Ruoth Nyasaye kaka Manase wuon mare nobolore. Manase nobolore mana sa chandruok. Amon to noneno ni onge tiende. Kaka Manase no wuon mare nobolore, to nomedo ketho moloyo. Jodonge nojame monege e ode, to jo-Juda nonego jogo duto mane ojame kendo ne giketo Josia wuode mondo obed ruoth kare. Haleluya. Manas, Amon ne koro rachie moloyo Manase nikech Manase ka noneno kotere e twech Juda Babulon to nolokore bobolore moyie ni Nyasaye ni Nyasaye adier. In tiketo man, Jehova e kategori mane? Amon kodonjo to koro kendo bedo marach moloyo kaka ne Manase wuon-gi otiyo. Iwinjo? Nyasaye nooro jodonge, joge mane tiyo kode ema nonege. Ineno in be nyako seche moko idonjo e aole, osiepegi osiepegi owadwa seche moko idonjo aole osiepegi miwuothogo ema biro miyo inwang' idonj e obadho mar tho. Joma iparo ni beyo kodigo ema biro rwaki e obadho mar tho. Joma iparo ni beyo kodigo ema biro rwaki e obadho mar chandruok. Koro omiyo nyaka idog ir Jehova Nyasaye mipenj Jehova Nyasaye wach nikech dhano ber malokore mabolore. Sama idhi e richo ting'eyo tilokri ni kato en richo nikech gima ber ni Jehova Nyasaye ne limo jogi sa kinde ka kinde. Kokalo kuom jonabi, Jehova ne limogi kokalo kata e fweny. Ruoth mar adek, loch Josia ruodh Juda. Ruoth mar adek ma en bende en wuod Amon en Josia mane oket koseneg Amon. Amon winjo notiyo higni ariyo. Manase notiyo higni 50. Wadwa neno ni to Josia to en obedo nadi, telo ne ochalo nadi e mbele Jehova Nyasaye. Josia ne jahigni 8 kane odoko ruoth, morito piny kuom higni 31 kodak Jerusalem. Timbene ne long'o e nyim Ruoth Jehova, e nyim Ruoth Nyasaye, kendo noluwo timbe Daudi kwar mare ma ok oweyo kata achiel. Haleluya. Wadwa nwang'o ruoth kama ber nikech ing'eyo kisesomo ndiko tiwinjo ka Nyasaye nowacho ni Daudi ema ne timbene chal gi timbene nikech Nyasaye noyie kod loch mar Daudi. Kata odoko ni Daudi ne jalweny ma nonego ji, to nitie kaka ne nobolore sa ka sa kodok ir Jehova Nyasaye. Nitie kaka Daudi ne lokore sa ka sa kodok ir Jehova Nyasaye. Zaburi 23 Ruoth Nyasaye ma jakwath. Haleluya. Zaburi 23 wacho ni Ruoth ma Nyasaye ma jakwath. Ne ka Nyasaye obedo jakwadhi to onyisi rieko, onyisi yo, onyisi kaka inyalo dongori, onyisi kaka inyalo wuoyo, kaka inyalo dhi mbele oganda, kata ka wuoyo, kata ka uloso gik monego ulos. Ok ibed kiburi. Daudi ne obolore sa asaya mane ofwenyo ni Nyasaye ni kode kod wach. Nobolore, nolokore. Wanwang'o wuoyi ma iluongo ni Josia ma timbene iwacho ni koro chalo timbe Daudi, timbe mag lokruok, timbe mag bolruok, timbe mag bola, timbe midokgo ir Jehova Nyasaye. Koro opogore kod ruodhi ariyo ma kwargi ma Manase to kod wuon-gi ma Amon. Opogore go ka kabisa. In to nyuoli ot Jonyuol richo kabisa to in iwuok ng'ama ber minyalo gogo mbaka. Ma dhano nyalo wacho ni ah, kidwa dhi ka ng'ane e yo mowinjore to donj mana kuom wuode ma ng'ane cha ema nyalo mi gima inyalo winjo. Dhi mana kuom nyare ma ng'ane cha. Alice ema nyalo wacho ni gima inyalo winjo. Dibora ema nyalo wacho ni gima inyalo winjo. Baba gi to en kende ken ng'ama ok winj. Iwinjo konyuol ji kariyo. Manase onyuol kod Hezekia ma bende ruoth malokore mabolore. Kae to kobiro nyuolo wuoyi monwang'o ruoth kare to olokore ng'ama rach mok nyal tiyo mok nyal winjo wach. Ochako nyuolo wuoyi miluongo ni Amon eh, mano Manase wuoyi ma janeko mok nyal winjo wach mok nyal dok e mbele Jehova Nyasaye gi ng'wono. Manase to koro eh, Amon koro dwa nyuolo wuoyi ni Josia wuoyi mowach ni timbene beyo moluwo timbe Daudi kwargi. In timbeni chalo nade e mbele Jehova Nyasaye? Itimo nang'o e mbele Jehova Nyasaye? Igeno nwang'o ang'o e mbele Jehova Nyasaye? Ndiko wacho kare adek Josia oloso piny Juda. Ing'e ni koro ne, ne jomotelo ne oseketho piny. Nikech par ruoth moro achiel otiyo higni 50, ruoth marach matiyo marach maragoko. Ng'i ang'iya history mag pinjewa. Ruodhni otiyo higni 50 koketho gik moko kotiyo tich marach kabisa. Koro par gima wuoyi moro machielo ochako duogo tiyo higni 2. Koro higni 55 mar kethruok. Koro Josia kodonjo to ndiko wacho kare adek ni Josia oloso piny Juda. En ruoth ma koro biro madwa loso piny. E higa mar 8 mar lochne kosetiyo higni 8 kane pod en rawera nikech nonwang'o loch koja higni 8 kimede 8 Josia koro ja higni 16. E higa mar 8 mar lochne Kane pod en rawera, nochako luwo Nyasach Daudi kwar mare, Nyasaye mane oketo Goliath e lwet Daudi wuod Jesse. Ka Goliath thiano, to Daudi owacho ni in ja-Filistia mokia Nyasaye, kawuononi ang' anachod ng'uti oko. To Goliath be thiano ni kawuono in nyathi matin ni ang' anapidhi pidh winy kod ringri kawuono. Daudi nochimore kod Goliath gi much Jehova Nyasaye, to Goliath nobiro gi muya mar dhano, gi teko mar dhano, gi ratil mane en go mar dhano. Ne Daudi ochimore kode. Wase wakoro wayudo wuoyi ka ma lochne chalo gi loch Daudi, loch milokruokie, loch mibolruokie, loch mitimonie ji ng'wono. Ma emomiyo ibiro winjo ni ka Daudi odonjo e loch e singruok mane en go gi gi Jonathan wuod Saulo oduogo wacho ni, ni, ni joma jodonge ni manynauru nyakwar Saulo moro modong'ie mondo atimne ng'wono kuom osiep mane wan go gi Jonathan. Kawuono ni wayudo wuoyi matiyo madwa tiyo kaka Daudi notiyo, wuoyi ma jang'wono, wuoyi maparo singruok mane otimo gosiepne, wuoyi ma koro dwa loso piny, oloso piny. Iwacho ni Josia oloso piny mar Juda. E higa mar 8 mar lochne, kane pod en rawera, nochako luwo Nyasach Daudi kwar mare. To e higa mar 12 nochako pwodho Juda gi Jerusalem, koketho hembko mane mag kuonde moting'ore gi sirni milamo kod kido mopa gi mothedhi. Nogolo chik mi ji omuko kende mag liswa mag Baal kaachiel gi kende miwang'oe ubani mane ochung' e wigi. Nomuko sirni milamo kod kido mopa gi mothedhi. Eka notoyogi molokogi buru kendo nokiro buruno e liete joma nosetimo timonigi liswa. Ne koro en ok odewo. Okiro burugo nyaka e liete kwerene mane osetimo liswa ne Baalgo. Haleluya. Koro ok odew nikech oloso piny. Goyo ni Nyasaye maduong' moloyo erokamano nikech Nyasaye maber. Ineno koloso Josia, oketo Josia moduogo e piny, koro loso piny. Ne nyaminwa wadwa, kata ka dalau osekethore manade, to nitie thuolo Nyasaye nyalo chako duogo loso dalano kendo. Nitie thuolo, geno ma oselal, Nyasaye nyalo chako duogo kendo. Nikech inyalo nyuolo nyathi machalo Josia, machak duog malos dalano. Koro miyo chung' kuom Jehova Nyasaye. E sama wach tek, par Jehova Nyasaye. Sama wach ber, par Jehova Nyasaye. Sama in ruoth ma dhano lami, ne par Jehova Nyasaye. Ng'e ni ruodhno ok ikaw akawa, to Nyasaye momi thuolo mar yudo ruodhno. Haleluya. Ma emomiyo abiro lalora kodi kakwayi nyaminwa, kwayi owadwa, ni kik ichal kod ruodhi ariyo motelo ni Josia, to chal kod Josia. Duog ir Jehova Nyasaye, lam Nyasaye i chandruok manitie, lam Nyasaye i ber mantie, mondo Nyasaye otimni maber. God Nyasaye maduong' moloyo erokamano. Apako nying Jehova Nyasaye nikech Nyasaye ber. Winjo kowuoyo kod Josia modonjo e chuny Josia ma Josia oloko piny ma nyo osepodho, piny ma nyo osedonjo e richo, piny ma nyo ilame Baal, koro duogo kendo chako duogo maber. Goyo Nyasaye moloyo erokamano. Nyaminwa owadwa, goyo ni be erokamano kuom chiko iti winjo weche. Erokamano ni Jehova Nyasaye maduong' moloyo. Oganda duto mawinjowa e piny ngima. Ma e thuolo mar lokruok mar dok ir Jehova Nyasaye. Ma e thuolo mar loso gik moko ma nyo osekethore e dalani. Ma e thuolo mar loso gik ma nyo osekethore kama itiye. Ma e thuolo mar loso gik mokethore e odi mondo ochak oduog obed mabeyo kendo. To magi nyalo mana timore kokalo kuom lamo Jehova Nyasaye gi chiwruok ni Jehova Nyasaye. Goyo erokamano mokwongo ni Lolwe TV kuom miyowa thuolo ma jaber ma walandogo wachni. Nikech piny koro nyo rach, piny nyo tek, ndiyo dwoknwa lemo, tidok iyikori machalo nade? Yikri maber nyaminwa, chung' motegno mondo Nyasaye opari. Agoyo ne erokamano moloyo. Koro wanalam Jehova Nyasaye. Ter chunyi gi chandruok moro amora e ot min go mondo ateri e mbele Jehova Nyasaye. Kik kik igen kuoma kaka bishop, to gen kuom Jehova Nyasaye. Winjo ka Josia ogeno kuom Jehova Nyasaye. E, winjo ka Amon ogeno kuom lochne. Manase ogeno kuom lochne, to Josia kobiro to ogeno kuom Jehova Nyasaye. Iwacho ni olamo Nyasach Daudi kwargi. Walam Jehova Nyasaye. Goyoni ni erokamano singruok maduong' Jehova mar oganda lweny, jatelo mar polo gi piny. Miyowa thuolo e odiechieng' ma kawuononi mar tarik adekni, mar tarik ang'wenni mondo wasudi e mbeleni kawuono kendo ka wawacho wecheni ya jadolo jaduong' maduong'. Iber Lwanda mar Agabo en dwe mar abich ya jadolo koro yaka wan godiechieng ang'wen e dweni pod en dwe manyien. Nyasachwa nyiswa gik mabeyo mipangonwa e dweni ya Nyasachwa. Lokruoge maduong' mondo otimre e ngimawa kaka lokruok maduong' mane Josia okelo e piny Juda. Kitimo kamano Ruoth abiro goni erokamano. Nyimine go wete chandore Ruodha, udi kethore Kristo manyalo. To in ema iwacho ni in e misingi mar ndoa. Adwa kwayi Ruodha, dhi e udi ma ok nikod kwe, Nyarombo jang'wono, dhi e mier ma ok nikod kwe, Nyasaye maduong', loch mar kom duong'. Aluongo nyingi sibuor mar dhood Juda, para e Ruodha, adhana adhana, ok anyal nyalo, Nyarombo mang'won, isekelo thuolo mondo wayal injili kokalo e TV mar Lolwe ka, miwa teko, rit jo TV Lolwe duto te, jotelo duto, lamni vijana duto matiyo iye ka, Nyasaye ma jang'wono, migi rieko, migi chir, jadolo moloyo to maduong' to lok ngimagi, migi warruok, yaye Kristo manyalo, Jehova mar oganda lweny, kokiwarowa, ng'ano madwarwa, kokilosowa, ng'ano madiloswa, ting'wa malo dibo, wan dhano adhana, ok wanyal nyalo, kok wan kodi, Nyasaye mang'won, piny otwere marach, piny oting'ore marach, gik matimore richo, kawuono ni dibo, donge di parowa, miritowa, mitelonwa, mitimonwa maber, nikech in Nyasaye mowacho ni ok animiwa gima rach, to imiwa mana gik mabeyo, ipangonwa mana ber. Kaka ipangonwa ber, nyiswa berno Ruodha, e higani Ruodha, chenro duto mag ngimawa ochop kare, to wabiro goni erokamano. Nyarombo jang'wono, lamnie miyo moro ma iye kayo, ma iye chando, ma tuo chando, jadolo mang'won, lamnie owadwa moro monindo e kitanda mar midekre, ma ok nyal chungo malo, ma dende ramo. Kawuono ni Ruoth, tuo biro e piny, maknwa masiche mag korona ni, mondo iketwa mabor kod tuochegi. Miwa ngima Ruodha, miwa ngima dibo, ketowa mang'won, biro goni erokamano. Erokamano Ruoth, isetimonwa maber. An bende ilamna, irita Jehova, an dhano, anyalo kalo marach, kama dhiye marach, Yesu ilosa, iketa kare e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ng'wono mar Ruoth Yesu Kristo, hera mar Nyasaye Wuoro, lalruok mar Roho Maler, sikodwa nyaka chieng'. Amen. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te, arangi. Akwayi.